Kawergi mago dhi gwenge mag Kisii, jotelo kaunti mag Kisii kotelne kod Seneta Richard Onyonka ogolo kwayo ne oganda mowuok kaunti no mondo nyakwe kod winjruok mar oganda kaka yorno ni dongruok omedore kaunti no. Jotelo go oseyo ywarruok mosebedo ka ikelo gi moko kuom jotelo mawuok e kaunti no moko kuom rombe moko magiwacho ni timbe makamago duoko chien dongruok mar oganda. Ne giloso romo mar jiwo ohala e kind joma mine manobagi e kaunti ma Kisii. Unaangalia unaona hii si maneno ya siasa. Haja yetu ni kuzungumzia watu wetu, tuwaweke pamoja, tuanze kuzungumza maneno ya kimaendeleo. Our children need jobs, our children need schools, they need hospitals, our nurses need jobs. We need government officers in Nairobi or Kisii to be given a fair hearing. So for us, we'll continue, and I want to encourage all of you, continue. Thank you. Make sure nothing stops you. All we are calling for is the Ramogi in Nairobi to come together and be united so that they can be able to lobby for empowerment of the community. We shall embrace unity of Ramogi in Nairobi. It has started, the train is off, and nothing will stop us. We must embrace unity, unity of purpose. We are not in politics now.